Ikuongo ne chama. Asebudhe chama moloye. So chama wa to chung ni gi japiny. To kata wan kano wadhi ndalo cha, bedo ni mbakano to nwasetieko. Nok wadhi on behalf of chama. Nwadhi nikech wanyalo negotiate, wanyalo wuoyo gi sirikal based on our current role. Be mwatimo sani. Gima otemo jiwo niya, ka sirikal odhi marach, tana na mjumbe, abonyiso ni kae ndi utimo marach, kae ndi utimo maber. To nyak kantiere opportunity mwanyalo wuoyo kodgi, to wuoyo kodgi. Lakini wan kaka oganda, bekoro our role en ni kwaneno kama dhi marach to offer solution, ok ni wa criticize. Kineno ka ng'ato dwa gore piny, to kisango mi those stairs, to kanyo nigi sabuni nyalo kier. Iye nyise na pana. Kidwa luwo stairs to rit mondo timrade okungo tuo nyini gik mariyo opogore. Jakom chung gi Ruto 2027 kosowe. Anaparo ni on behalf of oganda gi jakom te kore jatendo wote. Ahinya wan kaka oganda luo. Ka wadwa muma ema koro nyalo konyowa ka. Ng'ina an wuod adwen. Muma moro wacho ni ka ng'ato timo ni maber, te timo ne marach, to masira ok birume dho e dhodi. Ano kandiko. Kiwena wuondi ang'e dhi manyi muma, inyalo yecho gino ko kiwinjore kode. Mane kaka en. Kopo ni wayie kako nagi. Ni makata jakom be nyowacho. Ni kantiere ng'amo chung kode. To en President William Ruto. Mo wacho ni kade ntiere gimoro amora mane onego tim to nosetimore nade. Nosetim. Sama jakom dwaro kom nwaneno e Kenya ka 2022-2023 edi campaign. Nwaneno jok mane owuondwa ni dhi jakom kura. To kuchope debe to kwaneno. Nyaka ng'ama nomiye kaka ng'ama jalupne. Kwa dhi gwengi uyudo ka kura no onge. Sama ne jakom dhi koni kudugore ore koni jakom otimo marach ki otimore kenade ginene kama mago jogo wuoyo. Jakom wacho ni sawa kare kura we Kenya ka we adhi amany ginene maoko. Ginyiswa kido marach Kenya ka wasebedo gi jong'wech ma Rift Valley. Kodhi tu e ng'wech oko. Jo Kenya chunygi omoko te. Been sometimes in Africa ng'iye. Wasebedo even continentally kara wang'iyo kata mpira. Ndalo moro mane Oliech tugo mpira mane wadhi African Cup of Nations. Kanu watugo gi Senegal. Jo Kenya te omako chunygi. Chakre Central nyaka piny kone. Sama wadhi African Cup of Nations to team mar Africa chielo dong. To tugo World Cup. Jo Africa te omakore. Iwinjo. Edi wa godo e constituency achiel by the way. Actually same ward. Same location. Kawa wane location wanyalo pogore kirieko moko matendo tendo. To kuwa wuok kaka jos kamora achiel ni wadhi kama chielo to koro ji nyaka riwre. Kuwa wuok kaka jo Migori kuwa biro ka. To kata un jo Kisumu koro wawuoyo kodu kaka jo Kisumu. To kuwa wuok kodu kaka jo Kisumu gi jo Siaya gi gine kuwa biro nationally koro wawuoyo kaka jo region. To nwaneno sama ne jakom ogore piny gi kura waneno jok manyo oyang'e nyaka diel. Kendo momiel. Manyiso ni jogi osenyiswa kitgi ni gin gima timorenwa marach ema timore nade e maber negi. Onge chieng' mane gisedoronwa gima ber. To watu wasechung' kodgi. Gimomiyo wacho ni muma cha kopono wa joma beyo kwaneno ka orwak jowa sirikal maber. Jowa mane sirikal bokelo no lokruok. Nikech gimomiyo wamanyo political power en ni mondo lokruok obede thurwa. Okay. To kwaneno ka jogo chung' kodwa gisetimo no maber. Bro beda decent thing ni wan bende watim gima ber koro wachungi William mondo choko dogi mondo ber momiyo wacha omedre. Koponi waneno komiyo wa kado miwinjo osiepna nwacho ni en adieri ni wan kano wadhi gima nwayudo nwanyalo yudo mana kado. To ka koro wadhi is true adabo nyisi ni kado no nena ngo. Kech kano wadhi tan kaka jorira na nyayudo hospital mano kado. Ma joga sani chamo mwalo kocha. An ayudo barabara kado. Joga chamo kocha. An ayudo pesa magero skunde kado. Joga chamo. Ayudo chirni mokari adek kado. Joga chamo. But ringo en ka Lake Ring Road mo cover the 4 counties. Manyalo open a bigger picture. Dunga dieri. Omiyo awacho mana ni kana nyisi ni aning'e ng'ama be senior chama. Ang'e chama wa, ang'e kit chama wa gi timbene.
Makuro an kana dhi to nadhi ang'e matis naduogo anyiso ni Omera biuru joka nitiere gine ne gimoro kacha. Jakom bong'e gigi koro kobiro to en ng'eni koro en ofungune duong'. Koro yawo depo maduong' ma dhiang' wuok godo. E gini yudo ka koro jowa donjo. Omiyo an kipenja ni to aparo ni mondo wariwre ariwa together. Don't fix what is working. Okay. Edi. Ingeni gini wacho ni udhi e mos to ibeda bana pinji adhara ni ODM dhi tiyo gi jatend piny Kenya koso. Gima timore en ni samwa wuoyeni. Nitiere jowa ma jo